Gwenge mag Kajulu East Gita sub-location Mayudore e kaunti ma Kisumu koro sane yangore kaka achiel kuom gwenge man kod atamalo mag mond liete, kendo thoth nyithindo manyiri osebed kirocho ratichgi, gino ma osebedo kathiro somb nyithindo manyiri. Kaluwore kod maling'ling' mane wafwambo e kor gweng'no endo, en ni nyithindo manyiri mathoth ok osebedo katieko sombgi e yorno makare. Wayudo mama Christabel Okelo, achiel kuom mine ma osekalie masira mar keny, kendo odak kende kod nyithindo 5. Okelo miwa ler makende kaka achiel kuom mine mantiere e riwruok matemo konyo nyithindo manyiri. En Christine Mary Okulo, ajadak ma Kajulu East, Gita sub-location. I'm a single mother of 5 children, and I'm working with some other widows magin single bende, and gikale challenges mang'eny kabisa as single parents, because as a mother we have to look for several things for our children. Nyithindwa nyaka dhi school, nyaka giyud kony matindo tindo mag chiemo mar ot, kaka wadak bende kelo shida nikech waonge gima wanyalo timo malong'o. Koro nwayudo Margaret Rayola. I met her in 2023, and she's been very supportive. When I talked to her, we shared about the challenges that these widows are going through, and she's been helping us a lot. Apart from that, we also have the local chief who's been also supporting us as inclusive of health, kaka nyithindo ginyalo yudo bursary, but that is not enough to get everything for the family. As a single parent, nyithindo manyiri manie utewa gini be nigi challenges. Nikech ok giyud gimoro amora ma e ot, poverty miyo giwuok oko ma giyud iye nikech gidhi manyo pesa ma ginyalo konyore godo. To mano kende ma kelo challenge maduong' nikech they are teenagers and they are getting men who are luring them with money. So we are requesting for donors or well-wishers to help Mama Margaret support us to help our children, because if you educate a girl, you have educated the whole society. And another thing is where we are staying. Like single parents, kaka kamowadake, achiel kuom wane ot oluar kuome. Ma kako dagi sani odak nyaka gidhiang'e ot matin manoluar ni bath ot konchiel. To en gi nyithindo manyiri 2 mabe nomako ich in this situation of poverty. And another thing, an awuon adak gi nyako mane Mama Margaret owuoyo go modok e school. She's in class 8 in Okok Primary, and she was really willing to go back to school despite of giving birth as a young girl. So I've been staying with the girl and the son too. He's a 9-month-old boy, and Mama Margaret has been supporting us with the food for the child, and even giving her the uniform to go back to school and everything that she needs. Now onge support mora chief mosabet ka konyowa matin gi Mama Margaret. Okay, chief kaka kantie bursaries ko biro chiemo moko ma government golo ka, chief makes sure that these widows oyudo with a bit larger portion moingo kaka jomoko yudo. Kamano. Kod kendo kane mama ni ode oluar no chiwo nyaka yien matindo tindo ma inyalo chungi. For now there are structures ma ochung mar yiendego. Kamano. Ana kwayo nikech nitie nyathi moro machielo ma nyathi wido, she's called Christabel, ong'ol. Choke ne osabet kaluar. To mama ni be embo kodisha ot, samoro ilorone dhot malorne oko. Koro an gi kwayo ni if you get a well wisher, kata konyalo yudo kamoro ma wanyalo dake, kaka ineno kaka jok moko yudo loka kucho, yudo ka ogernegi some place, a proper place ma mok gichul rent, or somebody a well wisher who can support us get what we do, so that we can support our family and stand and help others too. Because if you help one person, you'll help one woman, you've helped the whole community.
Omedo leronwa ni thoth mine modak Kajulu nowito joutegi kaluwore kod kute mag ayaki, gino mosekelo ting' mapek e rito nyithindo manyiri kaluwore kod nok mar yuto mag omenda, koso arita kwe maber, nok mar lowo ma mine nyalo puro to kod tije manyalo kelo konyruok. Gima duong' kabisa mantie, shida mantie e gweng'ni en koso lowo. And then tich malong'o be onge. To iluongo ni HIV AIDS nonego chuo chon mowe mon kendgi. And then nyithindo manyiri be ma nyithi widows gi pongo gweng' ka. Ma if something can happen ni okelgi kamoro achiel mondo giyud kaka giyudo course moro mana gitim mondo at least waduok iluongo nang'o percentage mag dropouts ma nyithindo manyiri piny. Mondo kony gweng'ni mondo people should come up to help these girls to get something to do. E kumachielo wachopo e dala mar Mama Jacinta Aluoch, miyo machiliel man kod nyithindo 6, Aluoch rwako wayo ode mane oseluor kendo ojongi, otemo leronwa midhiero mosebedo kokale chutho to somb nyithinde manyiri mosebedo kapor kapok otieko skul. Nyinga iluongo ni Jacinta Aluoch. Jaoda iluongo ni Joseph Ogola. Notho chon. Ka notho chon to noweya gi nyithindo 2. Bang'e amedo nyithindo 4 bang'e. Koro osebedo kamano kit dakna, asedak kaka asedak kamani kan kenda. Sombgi nodhi obagni. Kar sombgi nodhi obagni kaluwore gi kit kaka ne an koro. Nikech dichuo to ka miaha. Koro kaka nabedo miaha no, te kaka gino buka nyaka seche ma gipong'no. Koro ne onge kaka ginyalo dhi skul. To temo budho piny ahinya, temo budho ka sikul no kako dhi ne pod chande. Kaeto kosetimo kamano to we sikul koro ema opo oyudo ma. Aluoch kwane nyare Tracy Awino nyathine mar 6 ma jahigni 17 mane omako ich bang' klas 8 mondo odogie skul. Gombo mar Tracy en mondo otim tiegruok mar charan. An gi nyinga en Tracy Awino, but natimo class 8 to form 1 nokadhiye. Koro gi chunya adwaro mondo atim course. Buong' ma Kwayo. Course ne madine odhiye machunye aneno kadwarono.